Eno diambo mwata ipore koda dek nyakoro mga juanga due mara pagariyo marga nariyo prario koda riyo ganda e korene nyasi mar sikuku kabende kaka RAMOGI TV podwa medo menyo ni mago matimora nya kutendo gi wuodhe kabende sani oganda wuothe gwenge opogore kake dwaro mondo giyangie nyasi ne e kuonde gi magidake bende nyakoro mga juanga mobijeni mag siasa yodhi maka wuono chendo ni mara ngichwelo to mokwongo wang'ito Weche. County nyalo dongo maber ka the legislature ono MCAs tiyo maber gi governor tuka sakasa kele fitina ni unuga governor kage kakama maendeleo thirno. Raila Odinga oseo MCAs ma okoni omako governors mafonda kendo mono gitao tijegi eyo makare. I've served 6 years as a state officer, and I believe I've made my contribution. So I have no regrets. Jakom IEBC Wafula Chebukati okoni okonyali yuagange ewi kaka oseta oduol no kata mane yiero mokalo. Unakuta kuna ingine hata abiria hata msipi ya jafunga. Hai unakuta insurance may expire, driving license may expire. Dogrok mar nyamburko kwa kapeini mapachuka ka oganda chome kuonde dhialo nyasi mar sikuku apedha marobila bende dhi nyime. Arwakini machiegni chendo ni mara ngichwelo nyakoro mga juang bethulo matudi koda wagoe mbaka kodi odhiambo makawuono kabende wantiere kanye mbui RAMOGI TV ahinya e Facebook kama bende wechegi dhi achiel kachiel kata live nyiswa pachi kotendo gi mago mwaikoni odhiambo makawuono bende wantiere layo marote machuok ariyo adek auchiel nono bende wantiere kanyo gi Elizabeth Otieno maloko wechegi arwakini machiegni nyinga Lydia Okeo. Koro enayanga nyakoro mga juang ni Kenya nyalo omo sukari oduma kodo chele kowuok e pinje maoko jogo suru. Migao mar omenda puodho kang mar migao mar pur keto kenge mag kelo chamgo kaka yor thiro keche pachuka. Judith Mondi miwaler mar wachno. Piny Kenya osebedo ka kedo kod kech kod oro e thoth gwenge ma pachuka. Ma osechuno piny owacho mondo mi ochwal chiemo ne gwenge mopogore mondo mi okonyo oganda ma kech nego. Kaka yo mar kedo kod kech jatend migao mar omenda Juguna Ndung'u opudho kwayo mar migao mar pur mondo mi jo ohala thuolo mar kelo sukari, mchele kaachiel kod oduma kowuok e pinje maoko ma ok gichulo osuru moro amora. Jo ohala mag sukari ominya kata tarik 31 dwe mar adek mondo mi gikel sukari maromo metrik tan 100,000 mano ma en kilo milion 1. Migao no yienegi mondo mi gikel bando maromo metrik tan 900,000 kata kilo milion 900 ka mchele to winjre gi kel milion 600. Komachielo, jo ohala mag mchele kod bando to mi chakre tarik 1 dwe mar 2 nyaka tarik 6 dwe mar 8 mondo mi gikel mwandugo e pachoka. Mondo mi oduma go bed minyalo usi e chiro ma pachoka, nyaka gibed ni ng'ich gi okokalo atamalo 13.5 kaka chik ma pachoka e dwaro. Ok owinj gibed kod kwiri mar aflatoxin, nyaka puodhgi kod duol mang'iyo rang'iny mag mwandu e pachokae, ka bende nyaka migao mar thieth puodhgi kaka mago ma ok nyal hinyo ngima oganda. Mchele ma bende biro donjo e pachoka nyaka bed mago ma osepoki ma iluongo ni grade 1, nyaka gibed ma otweyo makare, ka bende nyaka bed ni ne okagi kasagi oromo. Mamoko ewi mchele gi en ni nyaka gibed maler, ma ok ong'injore, ma ok okikore, ka bende nyaka gibed maber ne ngima dhano. Migao mar weche omenda bende olero ni kik gibed mchele man kod tik mora mora, kata mana ma opur kata bedo kod kwiri. Maha ndalo 10 mokalo, migao mar pur ne ochiwo andika mamiyo jo ohala thuolo mar ndalo 15 yare tarik 14 dwe mar 12 mar oro kwayogi mondo mi gikel chiemo go e pachokae. Ma biro e kinde matwak mathoth osebetie e pachoka ewi chiemo kod kodhi mawuok e pinje maoko, ahinya to mago ma olosi gi nyinyo ma otisi ni GMO. Judith Mondi, RAMOGI TV. Kama chele ni Jakom IEBC Wafula Chebukati okoni en kod chirni tich ma osetie duol no en mano maler kendo onge kod ang'e mora mora. Chebukati oloso kane gichiwo report mar kaka ne gisetio ahinya to yiero mokalo. To kaka jafo mar Walter Nyambaga koro lero no jotend duol no to wacho ni nok mar omenda mosemiyo chochni moko no neno e yiero mapiny ka. Ka odong jumbe adek to jakom duol mar IEBC Wafula Wanyonyi Chebukati dhi rutaya
e chebukati koni en kod ngai mar bede apisi kuom thuolo mar igni auchiel kendo pache ok chandre kata matin yo wuok apisi ka ochung' kar tiende ni ne otimo tich manyangafu e tayo yiero mar 2017 kanyakla kod yiero mar 2022. I've served 6 years as a state officer, and I believe I've made my contribution. So I have no regrets, and I believe that whoever comes in, it's an office that requires a lot of listening, a lot of understanding, and more especially, one must have thick skin. Eka olose kinde romo mar goyo kogno yiero mokalo. Romo mane okelo kanyakla apisi matayo duond buche mag siasa pachoka. Motelne kod Anderito. E chebukati okoni rem mane obetie kinde mag yiero en kalore kod rem mar omenda. E kendo jiwo serikal mondo juol pok mar omenda ne duolno. Mara ABC mar chopo tijigi makare. I wish something was done critically is the issue of funding. We were funded for the 2022 election. We got funding in the last year of election. That made it very, very difficult for us to run programs. IBC okone dwaro nitiere mar chogo chik machiwo teko ne apisi matayo duond buche mag siasa mondo okund duond buche mar chwalo listi mag jokanyo ne IBC ndalo 120 motelo ne yiero. In the membership list submitted within the stipulated timeline. Political Parties Act that enabled the office of the Registrar of Political Parties to manage the process efficiently. If you belong to a party, then you believe in party system. If you don't belong in the party system, you believe in independent. Ekindero mono, duond buche mag siasa yosoko duol mar IBC, kata obedo ni duol no mako chung' motegno, ni negitiyo tich makare bago yiero mokalo. Kata kamano gikone lipot mar doyo yiero mokalo, biro konyo gi timo lokruoge kuonde mane remo betie. We need to know how can we address that thing. Is it urgent that we have to address these issues now, or is it mandatory that the report has to be launched and move on without these key members, without the players? I therefore beseech you to put the country before your party affiliations, even in this forum. By doing so, the results shall stand the test of time and Kenya shall prosper. And be in a position to put together a document that will guide the Commission as we prepare for 2027. Eka odong' mar ndalo machuok kendo jakom mar IBC Wafula Chebukati wuok e apisi tarik 17 dwe manyien. Chebukati okoni IBC ne otimo tich makare kendo jiwo commissioners mabiro kawo thuolo mar tayo IBC mondo ke demokrasia nyime. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi pod wantiere mago motendre kod siasa wadhi nyake kaunti ma Migori kama jatend kweth mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga okwayo MCAs makaluo mondo mi oti kanyakla gi governors kaka yor nyayo dongruok e counties makaluo. Oseyo MCAs mathoro bwogore mkadho paro mag dongruok e od bura mag counties paro go migolo gi governors go kawacho ni mano e tich manomiyo yiergi e kombe go kendo gintiere kod ting' maneno ne ok giywayo chien dongruok mago makaluo. Adwani mnungeni wachni pokorumo. Uwinjo. Wachni pokorumo. Tija wachni okadwa lose wachni dwe manyien ka chako higa manyien tabro loso malungu. Abro nyiso kuma dhiye. Omiyo moko maringo kakamani kelo duma kelo gandagi matode ngaringa. Wan wadichegi maduong' mwadwaro kucha. Omiyo county nyalo dongo maber ka the legislature, mano MCAs, tiyo maber gi governor. Tuka sakasau kele putina ni ugengo governor kagi kakama to maendeleo thirno. Gimomiyo ideowa, gimomiyo ting'onwa ogudu en riwruok no. To maduong' riwruok mwariwore go eng'e baba. We are working gisirikal national kako ndike katiba through mutual consultation, but we have not defected. The national government has responsibility to develop through waka, and we are not begging. We have members of parliament, Matiyo, a national government. They are there as of right. Emomi okagi biroka kik ngat moro moruenyo
wacho niya ni koro ji defect idhi kanyo onge. To yawuoyi matinde koyudo teko gi rieko mag londo piny ka jopiny oseng'ogogi ni Raila manyaka giluong nyinge kamoro amora wato koro ok wabisayogi kata joma Raila osemiyo okonyo moketo nyaka boards moko tinde mariek wacho ni giol gang'o to nyocha romo kodgi ka Raila pile ka gidwaro nomigi otiko. To kotiko ni rach ng'ama paro ni en popular ni joluo here to we chandowa joma nye popular ta ok oyudo tiko party nyochungi independent aneno kako yiergi gintie nyiso ni agi joma beyo ma jopiny ohero. Nyakoromogi duol makedo gi mibadhi EACC yango ni atamalo 80 mar buche mag mibadhi mago magiluwo gin mago mamien apise ma ochung'ne nyiewo kata procurement e sirikal. Betty Juma miyowa ler mar wachno. Duol no ma omiting marakore gi mibadhi ma okwako Kenya wacho ni apisas matayo chenro mag nyiewo e piny owacho ni opara manyime e jiwo mibadhi kendo kelo lal mar omenda e aguch jopiny. Kaluwore gi EACC, piny Kenya osebedo kalalo omenda bilionde modhuro higa ka higa kaluwore gi mibadhi ma okwako apisi ma ochung'ne nyiewo e migepe mag sirikal kata procurement, mibadhi ma itudogo apisas mag sirikal kod johala. Duol no yango ni atamalo 80 mar buche mag mibadhi magiluwo gin mago mamieno apisas go mag procurement. Gie thuolo ni, EACC manyo chik mar doho mondo mi gimaki mwandu manengone oheo bilion 30 ma ichich ni oyudi e yor mibadhi gi ji ma opogore e pachoka. Josephine Munyi, achiel kuom apisas mag EACC, wacho ni giketo maino mar tiego apisas mag piny owacho gi jokanyo mag board e wi chike mag piny gi kaka owinjore gi tima kare e yor neno ni gikedo chutho gi mibadhi matimore kokalo e yore mag chiwo orak. Other than the enforcement part of it, training lets people know from the forefront what can you do to help the country change this culture of corruption. As a citizen, what is your role? As even a person in the boards, what can you do to help the country? Puonj bende ochiw e wi mibadhi mamoko mayudore e kinde ma joket mwandu kata johala manyo orak kuom tend counties. When you are even doing the request for proposal, when you are doing the tendering process, when you are evaluating suppliers, at what point should you be able to have integrity as a procurement professional? So that is where we are trying to curb. And even after you have finished the process, even during payment, during contracting, the whole process and the supply chain as a whole, procurement is just one area. Mana etiegruok no, gigeto chiwo puonj ahinya ne tend counties e wi yore mag kedo gi mibadhi, mabiro kaluwore gi jotich ma indiko gi obok ma ok opuodhi. Areas of employment, issues on people using falsified certificates. We have issued advisories both to the counties in terms of the county public service boards, county assembly public service boards, on how they need to address that. And one of them is making sure that the employees they are actually interviewing or they are planning to take, they are actually vetted, submitting the names to the Commission for Integrity Vetting, and also verifying those document certificates from the issuing institutions. Mano giwacho ni biro timore e riwruok margi gi duol mar Kiseb ma ochung'ne puodho obok ma indiko godo ji e tich. Of course it is alarming. We've seen people trying to enroll with fake documents. It is something as a country we need to be concerned about. Jokanyogo mani ochopo e tiegruok wacho ni gin kod geno ni chenro magiketo e yor kedo gi mibadhi biro kelo lokruok kendo mibadhi biro dok chien kata rumo chuth. Betty Juma, Ramogi TV. Tukwang'yo mago motenre kod nyasi mar sikuku Nyakoromoga Juang ka koro ganda ikore ne bago nyasi mar Christmas kod dhialo giko higa. Welo mathoth koro medo donje boma ma Mombasa kamoko kuom jodak ma Mombasa bende wuok kadhi timo limbe counties mamoko. Chenro mag wuoth sani odich chakre alap mar ndeke mar Moi International Mombasa tesend gach reru mar SGR mano mantiere Miritini kaachiel kod tesend bus ma Mwembe tayari chuny boma ma Mombasa. To kaka jafwambo mar Mombasa Joja Okolero, welo mathoth chako yore dho wath kaachiel kod kuonde mamoko. Mar Moi e boma ma Mombasa sani odich ka thoth welo gin mago madonjo Mombasa mabiro e nyasi mar Christmas kod rwako higa manyien. En gino masani koro kelo buonjo ne jogo manie sekta mar hotels kod limbe mabende kone sani thoth hotels opong' thich. Most of the hotels are full. Okay, apartments are also full.
And because of the places that are not very full, I would say average is 80%. But more hotels are 100% than those that are 80%. Tokato bedo ni kwanata malo maduong' mag welo matimo limbe Mombasa gin mago mapacho ka gikoni okang' mar piny owacho sidho ayanga wuodh ndeke maringa achiel kachiel kowuok Mombasa nyaka Dubai biro medo kwan welo mawuok e pinje maoko. Now that KQ has started the Dubai flight, hoping that more people will come from Dubai to Kenya, because Dubai is a hub, so a lot of people are coming to Dubai and then they can come to Mombasa. And I know that next year we are getting in the international flights that are going to start coming in. Then we will start having international flights. Idadi ya wageni imeongezeka sana. Na sio wenyeji peke yake, lakini pia kuna wageni wa kutoka nchi za ng'ambo kama vile German, Britain. Kidogo Amerika tupata wachache tu, lakini pia tumeona kama leo nimeona kuna wageni kutoka Haiti. Toyete send bas mamwembe tayari mokuko mjodak Mombasa masanidhi ya gwenge mopogre yuak kaluwar gi medruok mar nengo wuoth. Gikoni en midhiero ni e kinde ka kinde mar nyasi, nengo wuoth osebedo ka medore chiegni nyadiriyo ka koro giyuak ne piny owacho mondo mi oranga nena kaka nyalo tudore gi weg gache mar neno ni jowuoth ok hinyre nikech nengo. Magari zimejaa mpaka 24, zingine zimejaa mpaka 31. Kweli ni pesa mingi, lakini sasa kwa yule anataka kuenda itabidi tu akate kama 4,000 ili aende. Wale wameshindwa pia wamebaki. Mimi nimelipa 4,000 ambapo ni kama nachukua ndege ndio naenda nayo kule nyumbani, lakini ni basi. Kwa hivyo hatujui kama tumepandishiwa mafuta ama ni kitu gani imepanda. Mwezi uliopita tulikuwa tunapanda basi hii nilienda nyumbani na shilingi 2,500. Hata nimepanda siku moja nikirudi 2,000. Imekuwaje tu mwezi mmoja watu wanatengesa pesa? Ni kama kuchukua pesa kwa raia na serikali inaangalia. Serikali angalia hiyo mambo, sio wafanye biashara wa magari wachukulia advantage ya season peke yake. At least pengine kuwe na some control. Moko kuom welo matimo limbe dho wath ma Jomo Kenyatta koni katobedo ni uchumi oridore, mano ok mon ng'ato pango kaka onyalo timo limbe ni mar thothgi timo limbe Mombasa mana dichiel e higa. It's not so expensive to travel as long as you plan and you stick to your budget. Na kwa upande wa biashara tunashukuru Mungu, tunaona wageni wanakuja na wanazidi kukuja. Tukiangalia mwaka huu si kama ule mwaka mwingine uliopita ambao ulikuwa ni mambo na corona, alafu pia ulikuwa unapata kumefungwa na county government huku, lakini sasa kuko wazi, biashara iko sawa. Hii sehemu tumeweka usalama kwa sababu ni sehemu ambaye watu wanakuja eneo tofauti, si wa Kenya peke yake, watu wanatoka paka nchi za nje. Sasa lazima tuangazie walioko hapa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kapodwang'yo mago wuodhe nyakorom ga jwang'o bilano chaka pedha ya paya bura mapachoka mano mar geng'o jogo makoro dhi ataro gi chike mag apaya. Pedha makama otime boma ma Kisumu kod gwenge mamoko. Matimore ka dhungruok mar nyamburko bende onene apeini bura ka jopiny haochope gwenge mag dhi bage nyasi mar giko higa. Jafo marwa Flora Otieno miyo waler mar wachno. Oganda e pinje mopogore opogore yango odiochieng' nyasi mag Christmas thoth yore kaachiel gi apaya gi sani osebedo modich ka thoth jowuoth ringo dhi kuonde mopogore opogore riwore gi osiepe kaachiel gi anyuola e dhialo nyasino. Mak mana ni obila bende koro obedo akicha mar thiro masira e apayago. Jowuoth e boma ma Kisumu ne ok owe oko e apedha ma obila ne oketo e apeini makono. Ei okinyi mang'ich ne en wuoth manyamos e junction ma Kisian e apaya ma Kisumu kadhi Busia. Jowuoth ne obedo gi kinde matek mar chopo wuodhegi ni mar nyamburko ka nyamburko ne inono mar yango ka bende gichopo dwaro mag chike mag apaya. Komanda mar obila e gwenge mag Nyanza Karanja Moriori oyango ni kinde apedha no obila ne ondhiyo thoth joriembo ma onge lesen kaachiel gi jogo ma oting'o jowuoth ma oheo kwan. Leo tumeamkia hiyo operation ya kuhakikisha mwananchi anafika nyumbani salama. Tunaobserve mambo ya traffic, lakini tumekamata kadhaa, ni wengi sana. Tumeweka kwa PTC. Bende omedo ni jogo ma oyudi kod ketho ibiro chwal e nyim doho kendo apedha no biro dhi nyime nyaka higa manyien. The base commanders will sort them out wakipelekwa kotini. So leo tumesema hiyo operation inaendelea up to next year January. Kama chielo bad migawo ma ochung'ne gedo mag apaya e pachoka Kenha okwayo jowuoth machano tiyo gi wang' apaya mawuok boma ma Nairobi kochomo Nakuru bedo gi horruok kaluwore gi dhugruok mag geche e apayano. Moko kuom jodak mathoro tiyo gi apayano wacho ni dhugruok mag geche ne ochako kogwen kendo chenro mag wuoth dhi mos. Tumeamka leo asubuhi tukakuta jam, magari yamejazana hivi.
Sasa hatujui ni nini imekosa ama ni watu kuenda nyumbani. Lakini tunashukuru kwa sababu inji ni mzuri, sababu unapoenda movement hivi kwa sisi kama wanabiashara tunafurahi. Bende gikwayo joriembo luwo chike mag apaya mar neno ni yore obedo maler kendo jowuoth ochopo kuonde magidhiye. Tunaomba waende na njia mzuri, wasifuaje accident, wafuate barabara, overlapping wasifanye, ndipo kila mmoja afike kwa nyumbani aone wasasi. Chal mar apaya maduong' mawuok boma ma Nairobi kochomo Thika bende osebedo modich kaluwore gi thoth jowuoth matiyo gi apayano. Kata kamano, apisas mochung'ne weche wuoth kod apaya osegolo kwayo ne jowuoth bedo akicha kendo luwo chike duto mag apaya kindeni mathoth ji yango nyasi mag tieko higa. Flora Atieno, Ramogi TV. Nyakora mga jongero kamano kuom kete mana kae chendo ni marang'ich welo wakelo ni weche manyien arwaki ni mondo wagoe mbaka kodi nyisa ni intirio nade to pachien ang'anya kotendre gi magi mabende waikoni esechegi. Aneno kanyo ka mwalimu mayueyo karamose biyueyo kanyo Elda Justus Okumu kachiel gi Pastor Elizabeth giwacho kanyo ni gimor gi chendo ni marang'ich welo dhiambo makawuono. Kata kamano giwacho ni gitimo mos kuom lal mar wuon jalendo Alia Beach ka bende kwayo negi kwe kata kwe mar Nyasaye chokani en jakom mar Nyalkinyimik Secondary School giduto giwacho ni gintiere kanyakla gi familiano. Neno kanyo Kamina Avril kantiere gi Mrabuor Ramogi wacho Ramogi ler mak mana ni wach makisi mano golo wang' nyathi pod lit ne nyaka kawuono kendo wacho bende pod chando chule. Jona Pidi wacho ni en Embakasi County ma Nairobi kendo wacho ni wach Chebukati kikopar ni Nyasaye ni ndo wacho ni jo Kenya chandre nikech en kata kamano wacho ni gipari jotelo manotimo gima notimo yani Jona Pidi wacha ngokanyo kata kamano mano pache kotendre gi mano war IBC. Bravio Geka wacho ni gintiere chendo ni gin bende gi baba gi mama gi nyithin gi duto gibedo piny mos gisero sabato maler ka bende okwayo Christmas maber ne Ramogi TV joneno duto mag Ramogi TV kawacho ni Nyasaye omed rito ganda ahinya nyasi ni mar sikuku. Aneno Job Ogwang wacho kanyo ni en bende entiere Homabay Dala Osembe School Homabay Dala Osembe School e Kisumu County gineno Ramogi TV odhiambo ni. Rama Masilim John kantiere Garissa wacho ni Johala okel chiemo koa oko to jopur nyocha ywak ne gi lew gi bando koro wacho ni mag weche bende chando pache ahinya. Engineer Lazaro Kanyambok wacho kanyo owuoro kaka Chebukati nyalo bedo kod chier mar pako ticha mosetimore tije mosekelo wacho ni tijno osekelo midhiero pacho ka kata kamano lungre kanyo ni en Jamaguje wuodgi Lydia. Neno kanyo ka bende Job Ogwang kachiel gi Beno Kinda wuod Migori wacho ni en bende ntiere god Kweru Kababa. Ramogi TV chopo Migori kanyo e yo makar wacho ni osemoke e chenro marang'ich welo. Samuel Achenja eneni kanyo wacho ni bende ntiere kodwa e chendo. Jeff Orimba Goffrey aneni kanyo in bende. Ezekiel Ezma wacho kanyo no kwa maber mar Christmas ne japuonjne Michael Jaoko Ong'ia mano mar Muguna Primary School. Ezekiel Oduor mar Tum Mombasa bende kone hawi makare no kanyo Mundi Jarweya bende ntiere kodwa chendo wacho kanyo no semolo kendo ntiere gi wuon gi mano Michael Onyuro kae to wacho ni gintiere Ruweya Kano Kolwa East Kisumu County gisemoke mane kako wache. Gideon Ndaya aneni kanyo wacho ni Chebukati owe pimo pach jo Kenya kati wacho ni onge tich mano tiore e yor adieri. Wacho ni mpodi ntiere kod ywa kotendre gi yiero mokalo mano mar gana riyo prario kod ariyo. Victor Okinda aneni kanyo in bende wacho ni intiere Kajiado kendo iwacho ni hikwayo hawi maber mar nyuol Yesu kod chako higa ne jo Ramogi TV duto kachiel gi jo Kabondo Wangapala duto. Aneno kanyo ka bende Paul Simita wacho ni en bende en jalego Kabura to mor gi weche gi kendo ka entiere Kajiado en be nano kajo Kajiado kawuono yuore budho nyakora mga juang. Ras Beauty wacho kanyo ni en bende entiere kodwa Windies nyakwar wacho kanyo ni entiere Wendo en nyakwaro uta kuwuok Migori. Dolan wuod Sakwa Bono bende wacho ni en bende okowe chieno dhiambo makawuono chendo ni mar ang'ich welo. Isaiah Okoth kantiere wacho ni entiere chendo entiere e Facebook kanyo wacho ni en bende winjo makare kendo Morisa KE
bende wacho ni en bende chenro mar ang'ich welo biro moriere kendo maler kamoro amora ma entiere, kata wacho ni en to pod mana bang' baba, kendo wacho ni baba pod wan bang'e. Aneno kanyo Kadoti Nyachogo ni kodwa Kasara Singa mano nyakwaro dongo kantiere, Sindo Mwalo Est Kanyamkago wacho ni en bende okwayo mana ne oganda Christmas makare. No Silos Dibons bende wacho ni en bende okwayo hawi maber mar sikukuu ne jo ahero duto e kaunti ma Kisumu gi kaw mos mar wuodgi. Janyakol Mwanjong medgo kodwa mbaka wayuyo matin to kawaduogo pod wantiere kod weche mathoth kodwa mbaka 3-6 nono ka bende wantiere e Facebook kanyo Ramogi TV nyiso pachi kotenore gi magi mwai koni bende nyaro oro wotego mag Christmas kabiano ka thoth oganda wacho ni gise mana moke keti mana ka e chenro mar ang'ich welo. Raundi yatindi kotigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira naende embauke gima. Wa? Biore. Na sai mbiana chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boli ga. Wazimba tage tunya tichi. Karo musachi hoteli yeye. Na rarochi. Ombogo tabwatire baka. Ngitarte muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchotaka kitibosoku. Kulende kende tige ko mutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruli liko aseviu sasa bono. In kendi mani chung koda. To Dhruv, anang'eyo maber ni kaka iselokri ni, in ibro yudo ng'ama bro heri to in bende ibro here. Be ing'eyo ni jalno manyiepo kata customer ni kod ratiro mar ng'eyo rang'iny gima olos godo mwandu, kama olose kod nengo kapok ochudo. Amringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaudi chweto poka uwe. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kanusi. Jatelo, reporter check ni kelo ni. Police man may be ever go buana. To nitie Nyarkochia. Apenyi, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, adon jakanisa. Kendo ni kod chia. Poka luongo ji. Mae kik bai. Hey! Nyarkochia, saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Baba piny kori yaunwa, Baba piny kori yaunwa, Wora piny kori yaunwa giremo, Wora piny kori yaunwa giremo. Sana yo ng'amalo ionge, sana yo ng'amalo ionge. Opak Ruoth jo Nyasaye, ma jatich Ruoth Brother Wycliffe Oruko, akwayonu higa manyien man kod hawi mogundho. Nyasaye mondo oritu, ero uru kamano. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Pony Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets.
Winning on shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo nyakoro mgajuang' chendo ni marang'ich welo wadhi mbele gi mi weche go manyien na nyisi ka chane med goyo kodwa mbaka nyiswa mago mabende gonyagole paro ahinya kotenre gi weche go manyien mwaiko ne odhiambo makawana no kanyo ka Caleb Milton mano kanyo jaka Black Father wacho ni entiere chenro kendo seka kom mbele obedo mana kodwa ka chendo ni marang'ich welo nyakoro mgajuang' wadhi mbele gi mi weche go manyien obila pod medo geng'one mama Pacifica Nyakirario, Rael Nyakirario kachiel gi Alex Maina Ochogo e kar twech ma Kisii nyaka tarik 18 dwe mar achiel higa manyien to kwedo bura manyocha odonjnegego mar lodho oko wenge Baby Sagini kara nyathi mano miluongo ni Sagini. Jang'ad bura Christine Otieno Ogweno owinjo kwayo mag jogo manyocha ochwalo burano mano mar geng'a chiji adek go kaluwore gi arita margi ponono ne gidok dala. Burano nyaka sani oseyore riwruoge kaka mano mar Okinde LSK bad migawo mochung' weche nyithindo kachiel gi kanisa mar Sitam. I will not be in the interest of the said public order, peace and security. There is a danger to their lives. The public where they live, because even where they come from, the family members and the victim are still reeling from pain. And if they are released to the public, they might be harmed, Your Honor. The prosecution shall satisfy the court on a balance of probabilities of existence of compelling reasons that justify the denial of bond. The prosecution therefore must state the reasons that in its view should persuade the court to deny the accused person's bail, which include that the accused person is likely to fail to attend court, that is likely to commit or abet the commission of a serious offense, the accused person is likely to endanger the safety of victims, individuals, or the public, that is likely to interfere with witnesses or evidence, that is likely to endanger security, and that it is in the public interest to detain the accused person in. Kwa the county Homa Bay nyakoro mgajuang' governor ma county Homa Bay Gladys Wanga kawuono yango kenge ma osegoyo kaka governor nyaka no kaw telo mar county no. Wanga wacho ni en kod chir mar yango ni osegoyo kang loso sekta ma thieth e county no kachiel kuom ranyisi mano mochiwo en jiwo dongruok mar osiptal maduong' ma Homa Bay County Referral. Okoni bero osiptal no kod mamoko en lek mar jiwo thieth makare na jopiny ka bende osingo medo keto maino e bero ngima oganda e yore mago mag dongruok e county no. Achiel kuom gik mwasekete maino wasaidi en wach mar thieth. Thieth wachako gi referral hospital waka. Nitie gimiluongo ni dialysis manok timre ka sani koro wakete laini kendo dialysis koro itimo Homa Bay kae. Weche mag yedhe ne ikidhi osiptal ting'isi ni dhi ng'iewo yath oko. Watemo kar nyalowa mondo sani waket yedhe osiptende wa kuma ne referral kende. Osiptende wa te nyaka dispensary osiptende 230 mantie e Homa Bay watere e yedhe. Sani wawacho ni msara mar jotich te ichulo kapok okalo tarik 5 mar dwe ka dwe. E juma mabiro outpatient unit ni koro bro chako tich. Wan gi CT scan osiptal ma Homa Bay. E juma achiel CT scan osebiro kendo osechopo obedo set up kigoto sani koro rego kendo sani wane thuolo mar manyo kodhi kopogore gi kodhi wamanyo tingni mondo konjowa pur gi kodhi mar bando mondo wachiw nyaka sunflowers mondo mijowa opur bando manyalo donjo kigoto mondo regi kendo wan gi mogo sani miluongo ni mokwa mano mokwa mawane ma koro waloso mwaloka.
Manaka kinene wang jui mari kanya koromaga juang wadwarango mago mag somo kamano no mar penj mar klasa pagario KCC chakora yanga bang jopuonjre go tieko penj godiochieng' ma kawuono. Jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang olieko ne jopuonjre go biro yudo duoko mag kapok ochopo tarik 23 ma dwe mar achiel. Belio losi odiochieng' mogik mano timie penj go kaka reporter mar Judith Mondi leronwa. Kalo jopuonjre mag joklas 12 nyocha ochako penj margi. Odiochieng' ma kawuono gilungo kendo goyo oriti ne penjgo ma otas mogik ne en mar pimo lony mar jopuonjre e somo mar physics practical. Kaluwore kod jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang, nono mag penjgo biro chakore ayanga kendo gin kod geno ni duoko biro wuok kapok ochopo tarik 23 mar dwe mar achiel higa manyien. On marking, most of us, as we go out to celebrate Christmas, we shall be hanging around to make sure that we are prepared to let our children know their status before the schools open on 23rd. So it means we have a very short time, and therefore we are kicking off all the exercise as soon as we finish what we are doing. So it will be a marathon. Ewi kaka penjgo osebed ka imiyo arita, tarik 10 dwe mar 12, obila ne ondhiyo maneja mane ochung' ne piny Manyamarambe kaunti ma Kisii bang' yudo ji 2 ka opondo e choo kod otese ma ichichgo ni ne gin mag penj. Watu walitaka kuhusika katika what we call exam malpractices. We had a total of 5 incidents, and I want to assure the public that hizi incident zote 5 zinashughulikiwa. Tuliweza kupata wale wali attempt kufanya udanganyifu na they will face the full force of the law. There could have been some challenges in 1 or 2 places where people were attempting to get access, what we call early exposure, where people would want to attempt to look into the paper that was coming in midday. But generally, this year genuinely we have had a very calm and well-managed examinations. Our teachers were very careful. They took their time to prepare our children, and as I mentioned earlier, this was the shortest academic year in our schools that we have had. Ewi duoko mar penj manyicha ogol mar klas 8, ojiwo jonyuol mondo kik bed kod parruok moro amora ni mar chenro mar yiero ne jopuonjre go skunde sekondar ma gidhi donje idhi timi e yo maratiro. Okoni nyathi ka nyathi biro luong mana e skul mane okwayo. Others may be anxious where their children will go in January for Form 1. We shall give you assurance that we shall be transparent, we shall be fair, and we shall do the right thing to make sure that each kid gets a school that they chose and they deserve to be there. Piny Kenya odong' mana gitimo penj mag klas 12 higa 5 ma oluore, kaito iketo tenge chutho somo mar 844 kendo idhi nyime gi mano ma otisi ni CBC. Judith Mondi, Ramogi TV. Kapod wang'iyo mago mag somo nyakoromaga juang jatatije maduol mochung' ne penje pacho ka David Njeng'ere okonegi kore marango kendo tese mag penj mag jopuonjre ma Moi DB Primary e boma ma Bungoma ma bang' tend skul no kod jonyuol ng'ur ne duoko mana omigi oken duoko gi chuth. Ikonegi ntiere kod geno ne gikalo penj no mokalo. Japuonjre mokwongo e duoko ma higa ni noyudo maksi 365 mopogre gi higa mokalo. Mane japuonjre mokwongo noyudo maksi 419. Mabiro mana ndalo 2 bang' migao mar somo golo duoko mar penj maduong' mano mar klas 8. The rules and regulations for national examinations allow for any candidate who feels that they have a query on either the way their names were captured or their marks, they have the right to request for us to verify their results. So as soon as we receive these, we verify for each and every candidate, and that is a procedure that will be followed even in this case. As soon as they submit their query, we are going to verify.
Malaika Festival hoye! Johera magajawa, unkanye. Jumapili ni tarik 25 dwe mar 12 higani, mano chieng' sikuku yore duto te ochomo mana Kings Club Bondo e Malaika Festival. Prince Inda Wonyandare biro mocho puch kanyo kangnone. Jochok budho kata Hype Masters bobedo MC Ogina Kokoto kod MC Onyulo. Donjo VIP en siling 500 ka VVIP en mana siling 1000 kende. Kikwi Will, tarik 25 dwe mar 12 en mana Malaika Festival e Kings Club Bondo. Oradi. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kweno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. CV wa wa wa, CV wa wa, CV wa wa. Ay. Moto hoyo balinga kamingi na bolingo pakoki, kajonje ya via komana yere belendela, afla Nyakwara mogi nyinga en Adoyo Afrika. Adwaro ni hawi maber mar higa manyien. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Nyakoro mugi pod ne wantiere kod weche mathoth kata kamano waduogo ka saa 3 wang'e mana dakika bang' saa 1 gi dakika 20 koro saa 3 wang'e warom kende chendo ni maro imore yie na monda lore gi kae nikech saa neno ka Alisanya mano kana nyawadwa ka RAMOGI TV wacho kanyo ni waor mosa mar hawi maber mar sikuku mano mar nyuol jawar ne jo St Mary's ACK mano mainga chache gwenge ma Kisumu Kapuonja mano ote mar Alisanya kaito bende neno kanyo Pako Janet Charles kantire Homa Bay ni kodo kaka chiel gi mano kanyi lungo ni mwalimu Jael kantiere gwenge ma Migori. Nyakura mga juang med oro otege waduka saa 3 wang'e kata kamano med kete mana ka RAMOGI TV nikentiere pod wantiere kod chendo mamoko to weche gi manyien biro dhi mbele kogi kanyo saa 3 chenro maro imore. Nyinga Lydia wasebedo kanyo gi Elizabeth Tieno mosebedo kaloko na weche kete mana ka RAMOGI TV.